mok digo ji made konjo gojo piny to ko ere ber ni ber ka masinde go ngeji gavana matara kanithi ma en Mudhomi Njuki na winjo ko wuoyo gi Simpros Okenda kendo no wacho kama ler ni wach mar gige thieth motere counties okonyo ahinya ngech koro miyo ji ok wuoge gwenge ni biro mana Nairobi ka ni monde ko yud CT scan moro be nyichwane no ma be kanyo dong tiere kaka gigo bondo konyo ngeni ma be anya wacho ni sanity yon kech kaka ne government ma manyo be manyino biro ino kana gichao kala mandiko jotich to kingiyo governor ma Mudhomi Tharakanithi nigi jotich dakteche apagadek to iri population mar 400 nyiso ni mondo japinyo ne daktari hospital no ratio mar daktari to gi japinyo 1 to 30,000 yani en midhiero maduong' ahinya mo ne jatich ine daktari piny mar Tharakanithi kuni the county maneba maneba ni team koro mostly anyisi ni counties gi thoth ne gigi mana mar PR mar politics ma iso piny ni gini nitie lakini gino bodhi konyo jo piny adier ba di bodhi matigo to achake piny ni governors gi kapo ni masinde gi tiyo counties tiyo maber nango girengo Nairobi hospital girengo oka giro thieth nango familia gi be kamano nango governors be chakao jotich ma counties kete private insurance mago kao pesa serikal te kito mane private sector mana manyisi ni in a way gik matimore public sector ka en mana deliberate mondo kik jo thieth kanyalore jo bed gi midhiero mondo jo support bedo mar private sector tiegruok miwacho ni onge ni be mano miyo kelnu joko moko ne go Cuban